Mali. Waya dong dadi kanyongom. Macha be na dira. Waya wet banange mtokni magwen ka te bwana. KBV. Wewe au chopa ne 911 U. Mano be na dira. To apenji wono moto. Kanisa moro mobire gwen kan. Miluongo ni Nyando Pitero Fellowship. Isewinje? Mano be kanisa. Warwa kure kombote mauso njaga. Omboto uso mbilo. Jaduong'no nolawa. Manalo prario. Keto piny. Mia uru change. Wacho nadi? Alufadi. Ochiko miare. Alufadi miare. Adwa miyo. Duok na uru change. Jaduong'. Wacho nadi? Alufu ochiko miadi. Miare. Jaduong'. Jadolo mboto nyaka watiek mubam. Koro yerane tools miber. Mano ber kodi. Magi ber koda. Sawa, ngane wadino ne ka, wadino ne mbura nyaka warodh matha. Kuro minukinyo. Mane wa. Bi. Ilem koda kamarachi. In subscribe channel mara. Wani Nyando Pitero Fellowship. Mon walem kamarachi. Ok dilem ngata chiel. Kanisa milando ni enka. Kanisa lipoka yao. Sadi poda timu kipilugo ni door to door services. Siwinje. Kama mengisi nikisa subscribe to channel mamara. Makora kora hivinyo. Kuro samidwa roga injili chiro na mana message. Mtandao. Kurang gocho ni kibiro lemon. Hey, then a biro for door to door services. Mutie. Kuro dongine me yero sami kelo ni service. Oh sasa. Samidwa ni modu yoke ni service. Kata service. In me ye. Subscribing down. Ya minukinyo. Lera. Woyo ya ni we school class are. Subscribing here. Lera. Sana jadolo mboto. Donge en kamino kinyo kanyo. Ngene ka mana ngeno biro nikech mae ga yore nyaka kalga. Jadolo mboto nyaka watiek mubam. Koro yerane tools miber. Mano ber kodi. Magi ber koda. Sawa, ngane wadino ne ka, wadino ne mbura nyaka warodh matha. Sawa, koro ka position kata cha. Amba kau na gika. Amba kau na gika. Kochopo ka, ako wiye, kochopo kanyo titonge. Wabwago. Sasa. Oh, aparo. Miti mo gay simu. Aparo. Iti misi. Manyo nyiro pene manene mate. Iti misi. Oh. Oui.
Kuri bede kanisa na. Kuro sasa medwara. Timanya igi mbui. Simu. Okochuni. Ibiro lema. Kura bide door to door services. Sema sana te. Ibiro lema. Ibiro lema na. Tuja duni niti. Oh. Bongi. Anyalo nywa ndigo. Kwani ena ngoma tamu ile. Kofwenyo. Edu. Dawa na. Mani bati moja na matete. Kudi para jo mani wako mekia gani bomu moja. Dinge na de karo sengelo ne. Kuru gimiting. Install share channel. Sasa miluonga anadukiro nyingi. Yaona ka. To kwani kama meluongo kisungu acho ni door to door services. Awinji. Kuru subscribe to channel ma korga kwa mama. Then kura kinyingi. Mpukia kanisa ntende na magia wiko ndio. Kuya wenga. Okeneka kode chama. Mpukia. Koko babe yawe. Jio se subscribe. Ina ndo ni bela chimku. Ungitene ni nilombe moko sayo. Ini bela chimku. Kivinja. Kuri subscribe to channel mara nyandu kitero furushi. Kata choko sadaka kendo ya. Ko sadaka choko sadaka makate impu golo sadaka. E chongi majo moko no ne mugolo. Dada. Mara ni sayo ngi chongi mana na. Uero gik mayiwore. Malu kalu. Ule melek. Okambe mara kabe. Rodi nono. Adio. Kuri ngimi tem kiba ni bere mabe. Subscribe kaka nyisi. Abija. Then be kanisa. Imetende me kanisa. Ibinja. Chiuri ube mama taradi. Ibinja. Then kora bromyo kakati. Tema. Kakati. Man. Abogi. Ulika sonano de kwa kona idonjo. Sona madika ya. Adonjo kwa maro. Kuru mane wa chintem kamano mundukuri bed officially ya Nyandu Pitero Fellowship. Church. Yes, an kuru wawe yini kothbi uchiyoko kati chuna ni anga there. Lakini walandi nchini. Iyo da marat. Na ruso ni chai lakini wangine rek mwana matu kwa ni kadanga yote. Tende ni dwaruri. Abi. Asante mamia. Mia ni robe manege netwa. Bije kwa. Ija dulu kuna gobe ni ya nono ja dulu pepito. Mbona yodo ka mateni. Nyasa ubela di mangoto ko. Goto ko. Ibiro apiko ko sida mata. Pepejo penye mang'eny okunga kwedi. Kwedi ni jini kelo. Asai. Abro ele mbele. Ageno ni ngizira reyo. Wangiro na rombo kumi pesa mani ngizira chiel. Chope dot kacha. Tele tengo diriyo. Ugonjwa wawengo. Kura geno ni kitu kimoja. Abaya. Ana la binya sai mane ndo. Sira rete mandi kareo kama. Go. Baya. Kuduwa wachi. Wanya sai no be mondeko. Mama no be kaka wambe wachimu makuonge. Ambo ndeka kambe. Ber na mani. Kuonge. Aloto baro na simiti leo. Kuro kama ndo. Ni subscribe. Sawa. Ero komano? Ero komano. Sani okanyal kalo. Nyalo miya kata siling 5 machon mar nut. 500. Manyotemo manade yao. Hano kangene. Ot mantie kombe plastic nyalo gole 500 tangene nyagolo kata 70 yao. Ok magi mine mono go benike to sasa mar kanisa yo. Mama buru lemo ne pile sasa malemo ta le akete lamo. In midwa pengo ni kika kete lamo no. Ingisa mana chiwo misegolo. Kanisa na kanyo. Koke pengo. Sasa malamo ta bade lamo. Buru lamo ne lamo mare kare. Kachwa ne lamo twice mako sakati. Nyalo donje alofu. Glory. Othala gi beti malwar nyaka korgie. Othala mane lungu ni Franco Wood Makiadi. Mano ne jakanisa na. Arewa Rus Franco Didi.
an jadolo mboto personally ariyo Franco mokwongo mar ariyo Franco no baga gi arusi ariyo more than 50 times ngata chiel yes giluonga ni jadolo Omboto Chuodani OCS OCPD PPO Inspector General Commander of Konyanga Yeko Defense Forces. I don't know sir. CEO Marinyando Peteru Fellowship. Sana wuk marach kaka CEO Marinyando Peteru Fellowship charge. Teacher Day kwarado Lulu TV. Sare ginusu tieno. Yes. To sani be ngata maneno Lulu TV Teacher Day. Sare ginusu tieno. Mano Nyando Peteru Fellowship ida kanisa na. Yes. Jadolo ni leave. Jadolo ni leave. Waiter, game na divai, yes. Ya. Wewe mudo. Ako mati mo jendi masani ni. One more mane chokro ni ako de mawa makata pesa unge. Chokro kumaye kuchimu kende mane ya. Kwa bari chimu wole ya kimbele changu nyithindo. Hey. Jadolo maduro kaya manyaki bola o makata teka ta yu kaya manyaki konya. Mana kelso nuson kelso nuson kabisa. Andi go relax. Koro en beti mane midwa miya. Beti mane midwa miya. Oh, kineno gima timo ne ji aboro chien kanyo kote. Agomo nindi lote flat. Awachak ki jabeti. Atimo ne ango kanyo. Achwado tisa maleo ulwarelo. Dungane ma jusa ama duoko lewe malo. Kinyal ng'eyo. Ng'ama ne nigi le. Jumping round kick machwade. You wait. Mago ne ji aboro to ji ang'wen gi. Dong sani ng'e mabe nyana wuotho gi wepon, weri gi beti. Dong ng'e mabe ni tienda kende en bunde. Be masani polise kao tiyogo e barak kucho ki trenji. Baba tiki bunde nani kende bitieko jo. Koro kiki chandri, magi nego sani te. In many pes gazeti, aiwe chandri gi ko. Lema nade midwa miya. Kisedo bes gazeti, magi kinyud ka kinyo go e front page mar gazeti. Tusomo kuno, we manye word manye muchari. Magi finish with immediate effect. Talking nyinga moro ne ja clearing and forwarding. We are clear mbuche, then at the forward ne jo gazeti. Ero kamano. Yes. Ero. Ine. Ano tunya ne ngata se chotla yo maro watu ne doktor. Ro. Ay. Mano ko tumweko. Ujale lwedo. Ginyundo nyalo uga. No, ro, no. Kanyo ti wuonda. Chingmore biyo jende bro pada malemba ye. Ro de ginge koth ngama giringo. Nyap manyaka lwang yo chayo. Ne wengia gi miriambo bro twanya gi jogwengwa. Ro no. Mai. Mir ngama wacha di no. Sawa. Linda Nathan, nyakuma kata kodungi udipo stimulal, toki kibet giwasiwasi, because there is no difference, odipod real.
Amoni cheng tich adek ka tich adek, Sario Gumis Marotino, Wan Elolwe TV, ka waneno Jadolo Ombona. Kete mana kare. Osipo chola kidiki budi. Ocholo puko pek no tenga, keo ka ochuon. Ocholo wuoyi monyuol sa 11 ko gwen. Iluongo ni Chieng' Jamondo. Tapenjo osiepa. Makata pakini nyarada awinj gi mor. Ama gimoro chanda. Gimoro chandi? Ang'o machandi? Nyaka natedi kae an chochola. Ochola pok aneno. Pok ineno chola? Jumbi adek. To chola to wuoyi ma kik ipar ni nyalo bedo disappointed. Ok onya disappoint you. Ochola dongo nyoro puk pek no tenga. Chieng' Jamondo. En nga mudo ga dwar to dwero okelo kata chiemo chamo dala ka ochola mauro. Nyaka chana nketa kyako datedo na yamo kara tedo ne dala. Nyaka nge. Kata picha. Itono ochola kendo ine chiwoda maduong' dala to in chi dala. Nikech ine chiwoyi maduong' nyaka ibed chi dala. To wuoyi ochola dhi biro. Kik chandi mano kende gima dwaro ni kik chap pachi. Ochola bro biro. Kendo cholo geni. Kendo ong'e ni jiro mar baba to ber. Odi. Odi kaya. Odi jothuro hapa. Karibu. Hey. Sara. Karibu. Hey. Karakai mi gama. Ka kalima pele malichi. Apenjo mboto. Magi ang'o mirwako? Sara udwa ni juwuoth dukia. Odeyo mikete ng'utino bing'e tichne. Nyathi manyoro kanye kwayo rombe gi dieke pap kae kan nyalo kaw odeyo bing'e tich gini adiera. Sara dongi winjo gimi wacho. Dongi neno kaka Nyasaye molamo sani ni nyin malich magonga. Nyin malich mana taido. Dongi ne mako kiwacho ni nakwaga ginene dok kedi ekierombe. Sani Nyasaye oluoko loka malich. Sani kora kwa dhano. Kinyal ng'eyo. Ini nyathi achiel ni ibiro mikudo wiya gi wendo e kanisa kaka an mama kanisa. Ikudo wiya gi wendo mowa kuma bor malich. Sara ya. Dunya jadolo chema no biro ja pastor no. Obire kanisa wato chako wewi. Ne watim niya. Tich Nyasaye ichwoyo gi nyau ok ti kod teko. To kapok wadhi mbele. Kuongi ng'isa school misome bedo bishop. Sara. Yawa Sara. Kuri chaki seto na penji yawa Sara yawa. Ngini wach Nyasaye boko chunya kidhini school. Okro en luong. Kisungu wacho ni kon. Kora en mana luong Nyasaye manugine no luonga ne wachni. To ina penji. Mumani. Duinge some? Manto penjo mane mi penjani? Kuman mama kanisa ka ipenjani ang'e somo muma. Ta nango mi penjo. Ponda chalre. Anango mi penjo. Ha? To ina penji dada Sara. Wangiura ni amo mama le. A penji. Ha?
Solomon, ECD mane mano dhi. Mano nyisi ni kendo mon mang'eny ber. Ha? Omboto watim niya. Wawa mondi ane manan kodi. Onge gima watimo kakora ane nyisi gima itimo. Musa no. Primary mano dhi mane musome. Mano puonjo maber ni nami nyalo bar gi loth. Ha? To Samson no. Achiel miyude mo manini. Ha? Ji mane mano dhi. Mano kede gi joka kateka. Waluru mo matir jodala. Waluru mo matir. To kora penji. Abraham kata Daudi makwarwa no. Ha? Gin gi somo kanyo. Bisene ne muma kama ndikini Abraham chodo some secondary makama primary makama bisene no. Ochola wuinde. Wi madendo moto. Wi mopugno. Ochulo keo ka ochuon. To yudi nyaki sumo. En nyako ma bero galko. Digi duogo. Timne bende ber. Ke timni baba senono. Kendo jogo ngwara ahinya. Tanyiso gini mano wach Nyasaye. Nyasaye mogwedho mane dala naka. Ine chi wuoda maduong'. Adwa ni bed mamor. Kendo adwa nane laki ka buonjo. Dakane ka lokruok obedi. Gino pod lit na ok mora. Kanyo kanya riambo. Kora dwaro ni ya, kita ne chunyi mos. Baba ok nyal dhi wuoyo gi babau. Ma teri kama rach, uteri kama ber, kendo teri ne ngama ber. Ochola winjo opuk pek no tengano. Kata kinene tibiro yiego. Wuoyi momota ahinya. Ok ibuonje matin kata ka kora ifanyisi kama. An podoka mor. Podoki mor. Adwa ni bed kod mor, adwa ni bed kod kwe. An kasebedo ni Nyasaye omiya luong mar bedo jadolo, weuru chula gi wich liech nudwa manyo kuma nasomi. Winjo. To Nyasaye beno bino wach bani Nyasaye kachiel gi Yesu wuode biro ni mana joma fuwo. Un kuketo ni rieko keto tuma manugo rieko sara. Ubro dong. Wach Nyasaye biro kalo. Wawe wachno. Ina state gimano kendo yodaka. Kwene no tuwo male. Again. Biyawa. Biyawa. Nono ka kuki wuoyo koro. Kora penji dada sana. Apenji. Inji karia ni winja. Na dada sana chikiti ma wach manyalo konyi. Inji karia ni mar bedo dada kanisa ni. Mama kanisa ni. Idwa no dhi mbele talanta ni mar bedo dada kanisa ni dhi mbele koso kik dhi mbele. Okanyali ni talanta na dok chien. Dongine no ka in koda kamera chien. Wan kodi kamera chien pok warada rada. Winja. Dongi bana dhi mbele. Adwa no dhi mbele. To kora penji. Idwa ni telle kombe koso idwa ni telle dhindi. Hey, kuro duokane. Ha. Isega neno ka telo ne kombe. Kinyal ng'eyo. Kinyal ng'eyo. Wan ro group kelo no weche matimore gweng' gi kukugi. To in an gi kanisa nani? Kanisa na maju chao ni en online ni. Ha? Kanisa joko lweru. Doka yue materelo. Iwacha dira. Pok ing'eyo. Ma kanisa misi ma kanisa uno. Emanya accomplice go mission mara mariwe kanisa. Mago sani joga yote. Iwacha dira. Hey. Ha? Abiro summarize go. Oh. Kama nde tich Nyasaye. Dongine no kakuli dunga ni tich Nyasaye. Tapenji. Kanisa ni to jibire karango. To en kanye. To kuro be wanyisi. Wanyisi wach kanisa. Kanisa to taseyo to poka chako leme. Kanisa kiejo ko lweru kia mara misi jo mubiro gote. Gise subscribe mana online channel mara. Chende na lemo kod online. To kanisa ntileme en kanye. Tileme tich adi. Iti dada Sara wacho nini ya. Winjo. Kanisa taseyo. Chikiti malero. Kadwa ni bro tero information mopogore gi makor ka kora. Adwa ni kaw information right from the owner, from the source. Winja. Kanisa taseyo. To poka chako leme official.
Jomina no sugu kunde go te kanisni go te kabiro ira. Gisema na subscribe e channel mama mara miluongo ni Nyando Pitero Fellowship Church. Kora lemo kodgi kanya achiel online. Makoni nadwa ni bigi teko ni no te. Teko ni no te mineno ni ologo nyirombe mamine malich magol. Makata kana neni by the way. Kamiso wacha ni jadolo wacha jadolo miso wacha no dwaro wan ka chief. Iolo mine magol pesa makaland ka chief matuang ne mana misi sutu na buogi yawa. Hai imagine tu sanika kuri bire kanisa Nyando Pitero Fellowship. Iolna nyirombe mamine mango katema ka kohato ni jadolo dwaro pencil. Uba ema nene dara. Erokamano jatich Nyasaye. Iwinja? Dongi neno ka iluonga ni jatich Nyasaye. Adiwo dongi ne Yesu simba. Amen. Yes, mane kaka dware. To kane mwalame yawo. Inyonga gi wach. Mane kaka dwaro. Dongi. Ber manade yawo.